Bas nyakwar Mgajwang' en odhiambo machielo ma wakeloni kaendi chenro mar 111 kaka pile makelonu chenro ni endi en a James Rabale inyalo ni Kwasi Rajabu warga chieng'. An ei dala mar Kokal kata e gweng' mar Kokal, Kokal sub location ei Kasipul Oyugis e kaunti ma Homa Bay kama wadwa ni watwagi sani. Wadwa ng'iyo moko kuom kuonde moko mane joluo kawo kaka kuonde madongo ma bende pod gin kuonde madongo nyaka sani endi mane itime mise madongo kaachiel bende kod singruok madongo mane itimo kata mane ing'ade buche madongo gi singruok madongo e piny luo ka. Dho kisungu dendo gi ni shrines, kuonde mane ing'ade weche ma tekre gi ng'eny. Moko ne ing'ado mane otudore kod, kod weche mag, ma, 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 mag kitwa gi timbewa kod mamoko. Dho kisungu luongo ni shrines. Mano e gima wadwa ni wawuoye sani endi odhiambo masani. Wan kaendi kod wuod Karachuonyo ma Thiring'inyi, adwa ni ong'isu nyinge. An Samuel Otieno Wida ma wuod Kokal, ma wuod Kasipul, ma wuod, wuod Rachuonyo. Erokamano. Bas mana kaka iwinjo ma wuod Rachuonyo gi tiende kendo en ema wadwa ni wago kode mbaka niendi. O jaduong' Samuel Owida, ne nitie kuonde moko madongo ma joluo ne ng'ade buche madongo, buche ma tekre gi ng'eny e piny luo kaendi. Kuonde ma samoko kuomgi mana kaka nasewacho ka ne iluongo gi dho kisungu ni shrines kande. E piny luo kae ne gin adi to ne gin mage? Mokwongo adwa wacho ne nyikwa Ramogi Ojwang' ni nitie kuonde mane itime misengini. Misengini ma ka wach moro mar dera nomako piny kata ka en kech mobiro kata oro to ne itime misango. Mana kaka ndalo moko ni iwinjo ni omieri bende ne itimo ne misango kata koro koth chwe. Thurwa ka e piny Rachuonyo ka kata Kasipul ka misango ne itimo e wire ka. Ma kanyo gi dhok miwacho jo iluongo ni shrine. To gik mane tayo dongruok ma thurwa ka kiwe mano to ne wan gi kuonde ariyo ma moro to nokalo e tend Tom Mboya, e Paul Mboya wuod Akoko mane chief ma be nobedo ker mar Luo mosenindo Lwar Janyakongo miluongo ni Alawo Rachuonyo. Alawo Rachuonyo ne en kar romo nyaka kawuono. Kata ndalo mag siasa gi ji tinde rome. To ne en kar romo ma jowa rome dhi pime wach to ji pore wach. Mano moger Gendia malo Man ka. Gendia kacha cha. En kar romo mane ji rome pime wach to pore wach e weche motene gi dongruok mar kitwa gi timbewa kaka oganda Luo ma ji ne nyalo chokore to wuoye. To machielo to ne en doho. Doho ma en kama ing'ade bura kama ji nie gi pogruok ma koro onego timnegi thik. Ma ji ne ng'ato nyalo dhi tere ywakne tiwinjo ywakne no ni ng'a ni James Rabalo otimona kama ochoro kiepa omaya lopa omaya dienda ne wawilo kode diel mondo onego chula kama to ok ochula Ok ochula. E gik machalo kamago mag ywagruok. Nariembo ne Dhiang', chiaye to dhiang' to ok oduogo. Ok En oduogo. kaka nariembo ne dhiang' no en otamore. Kata lobni ne wawinjore kode ni macha cha koro ma aora cha awene to koro ma akawo to lokore mae be. Kata kiewo ne ni ka to choro ni kama kama. Kata diega moko nobedo nade nade nade. Kata ne wawinjore ni mondo ami jamni odhi wuode odhi onyuom. Ka jaod wuode mane wuode maduong' mane okuongo kendo. Koro ka chieng' moro en be oyudo tekre to nokonya. Koro asepire nyaka sani. Gik ma kamago ne gin gik makelo ywaruok. Kata kiewo mag kuonde mane ji odake to gi ywaruok ma ka gi kacha kata mana yany ng'ato nyalo yanyi to inyalo dhi donjore. Koro omiyo ne wan gi doho Kosele. Koro mago e kuonde madongo e Rachuonyo ka mane ipore weche to ing'ade rieko to ji pimo pime paro ka gi kacha. Yes. Koro ne wan galawo Rachuonyo. To gi doho ma Kosele. Gi doho ma Kosele. Kata Rachuonyo doho. Kata Rachuonyo doho. Wadwa ni wagoye mbaka matin e wi doho ma Rachuonyo ni. Rachuonyo doho kuma ne ing'ade buche ma tekre gi ng'eny ni endi. Ne wawinjo ndalo moro kane joluo ne go ngero kata apani ngero no pod nitie nyaka piny luo nyaka sani. Ni ibiro neno mbira ma Kosele. Mbira no, mbira aparo ni kata ka ok ang'e dholuo maber to nyaka obed gimoro mar kuong'ruok kata mar kethruok kata mar kwer makelo kethruok. Aparo ni mano e dholuo maber. Ma maber, Onyalo bedo gir kwer makelo kethruok. Ma muma ma muma be owuoyo kuome ma kisomo Daniel to wacho niya ni kuneno gima kwero makelo kethruok kochung' e hekalu to ng'euru ni ndalo mag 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 mag, mag ketho pinyni koro chopo machiegni. Mano to koro kor muma. Gima iluongo ni mbira nyaka obed gimoro manyalo kelo bwok kata kiondko ma ka wach moro otimore mokalore gi kaka ji diwinjre e wach moro kata ginene to koro kata ka ng'ato dikuong'rego. Koro kana atimo nonro matin to nonyisa ndalo moko ne nitie osiepna moro ma be yande obedo kansila e dhoot Kakelo Kakelo ka Kakelo ni malo ka ei Kasipul ka iluongo ni Caleb Oyieko. Oyieko nohero wacho kansila Caleb Oyieko nohero wacho wach mar ni ni mbira ni mbira ibiro neno mbira ma kosele mbira. Koro kaka ng'ama ne tin mane puonjre weche mag siasa e tiende to bende ne an e weche mag fwambo gi keyo. Koro ne ing'e ni jafwambo gi keyo nyaka bed ng'ama be ong'e siasa. Nyaka ing'e Nitie siasa. jafwambo gi keyo ma tekre ni e siasa to moro tekre ni e weche mag ohala to moro tekre ni e weche mag uchumi to moro ni e tekre ni e weche mag alwora. Koro an tekre mara ne ni e siasa. Koro omiyo na anyalo bedo machiegni gi josiasa to awinjo wach to ne mbaka ohero wuok. Kane Caleb Oyieko samoro waromo go Oyugis Town to owacho ni ibiro neno mbira ma kosele. Nowacho weche moko madongo kama ni o jogo ne wuondowa to kare gibonwa wich wich gi pien. Ni ng'ato oboni wich gi pien. Koro ne miyo abedo gi interest. Koro wach mbira ni nadwa ng'e ni ne en ang'o. Koro kana achiko ita ma temo penjo ka to ayudo ni mbira ni ne en gima ni kuong'ruok go ka ng'ato wacho niya an Samuel Owida machung' kae abiro wacho adier kendo gik moko duto mabiro wacho gin adier lilo maonge wach mimede to gin mana adier Adier. Kor ka ng'ato timo nende e gima nade modwoke e penjo kata mogole e neno kata mowache e ywakne kodonjo ne ng'ato to kete e ywakne to koyo en janeno to ogole e neno to ka en ng'ama golo pache to ogolo e pache kaluwore gi lony ma en go kata kama ochung'e kaka janeno. Koro mbira ni ne en kaka sani ka ng'ato odhi e doho ma wan go kawuono ma dhok ma dhok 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 ma sani iluongo ni ni court kidhiye to oyieni kuong'ori kidwa wuoyo idwa ni kuong'ori kiwuoyo mondo obed ni gima iwachono obed adier kendo adier lilo maonge gima imede iye kata migolo iye to en adi en adier. Koro ji ting'o muma ma iyalogo iyalogo wach Nyasaye ni to joma lemo komachielo cha joma lemo jowa ma jo, jo, jo Muslim to ting'o Koran. Apani joma moko bende ma ok nigi yie kuonde ariyogo to ting'o mana lwetgi to kuong'ore. Koro mbira ne en gima ikuongruok go nayudo ni ne en wi dhano. Ne en wi dhano. Mbira ne en wi dhano. Mbira ne wi dhano. Koro adwa wacho ni adwa chako aler ni ne kane apenjo penjo to nonyisa ni kama ne iyale e thurwa ka kata ia e piny mane apani kata ibi jafwambo gi keyo isewinjo ne en mana kosele. Ne en mana kosele. Kosele mane nitie court mag sani koro waluongo ni court ma koro sani to mano mano en ni kosele no iwacho ni koro noduogi Oyugis ma koro Oyugis wane gi court. Koro mane gima ne okelo wach mar ngero mar mbira ma kosele. Mbira ma kosele. Nikech kichung' ni idwa kuong'ori to en gima lich kikawo wi dhano. Wi dhano miting'o malo. Miting'o malo. Kisingori go ni an Samuel Otieno Owida ma, ma Jakokal achung' e nyim od bura ni mondo ayangi ni gik madwa wacho duto kuom James Rabala kaluwore gi kiewo manyicha ochoro mar, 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 Mar puotha. Mar puotha kata mar puoth ng'ane ng'ane kata mar puoth Ouma Wachara wuod Rangwe en adier kendo gin adier lilo maonge gima imede. Mano e kaka en. Bas koro sama iwuoyo cha to indiko. Ting'e ni ikuong'ori. Koro kuong'ruok en gima tweyi mondo kik iwach ataro mar gima iwachono. Koro mondo odwar dhogi mondo iwach gimoro ma ok iwach ataro mar gima iwachono, nyaka yud gima ikuong'origo. To gima ikuong'ruok go nyaka bed gima kelo luoro ne ngimani mondo mi kiriambo tiradgo. Momiyo kata mana sani endi kuong'ruok gi Muma kata gi Koran, nikech gin buge ma okew kaka buge maler, maler, momi luor, momi luor. Kendo man gi teko, kendo man gi teko, manyalo kuong'i, manyalo ketho kari, nyalo kata ketho kitiyo kari. Kiwacho miriambo, Miriambo. Ok inyal ting'e tiwacho miriambo. To nyalo ketho kari. Mano be emomiyo ineno ka korka wach Nyasaye kocha cha iwacho ni ka ng'ato kuong'ore, ka ng'ato singore, mano Yesu koro wuoyo, to kik okuong're. Nikech kuong'ruok nyalo kelo gombo ne ng'ato ka dipo ni miriambo ang' obede, kata ka ang' ok itimo gima ni ikuong'ori ni iwacho ni itimo cha, kata ka ikuong'ori to ikuong'ori kuom miriambo. Emomiyo iwacho ni wach Nyasaye dwaro ni ka ng'ato singore to kik okuong're. Kik okuong're. Koro kuong'ruok en gima lich ahinya. Koro kuong'ruok otegno kendo duong' malo singruok. Malo singruok. Ka ng'ato singore to kik okuong're. Kik okuong're. Nikech kuong'ruok nyalo tieke. Kuong'ruok ni awinjo ni kata mana kuom dholuo, ka ni kuong'ori gi gimoro, To kendo iyudo ni kane ikuong'ori ni ok ibi timo gimoro, kidhi kidhi timo gimoro to itho athoya. Itho athoya. Eh, itho athoya. Eh. Eh. Emomiyo ineno kata ruodhi machon Eh. kane olo lweny kata ng'ato mielne mamit kaka Herode kisome muma Eh. to ka koro ang' nyar Herodia dhako mane ochodo ma, ma chi Filipo owadgi ochodo to nyar nyar Herodia no omiele mamit to nikech Johana Jabatiso nochung' ka kwero richo gima kamano ni ok ber ka oriwore gi chi owadgi to chi owadgi ma Filipo pod ngima Yeah. to Herode to ne ruoth to dhakono ne ok mor gi gino nikech nitie gima noyudo ber noyudo ni koro en en chot jatelo ma en Herodia koro gino ne rach ne dhakoni koro ka ang' nyar Herodia omiel mosingore ka ang' Herode momoro Herodia ma Herode obedo mamor to Herode olando ayanga ni miel miel maber ma gima ang' ikwayo ema ang' namiyi kendo Herode nokuong'ore ni gima ang' nyathino okwayo ema ang' nomiye to nikech min-gi ne winjo ber mar bedo chot ruoth ma en Herode nomiyo osundo nyare mondo tim okaw mano ochopne go dwache mondo otiekgo ng'ama noneno ni jasike makedo kod wach mar terruok ma e kinde gi gi Herode nikech ete en chi Filipo mowadgi Herode to muma ok dwar kata mana chik dholuo ok dwar ni mondo iteri gi chi owadu kapod ongima. Kapod ongima. Inyalo mana kawo kare ka koro oonge. Koro gino ne dhakoni noyudo yo mayot mar geng'o dhok mar Johana Jabatiso mane siko kwero wachno. Koro miyo ka ang' koro ang' koro nyar Herode ochung' to koro ruoth openje ni koro idwa namiyi ang'o kaluwore kaka imorona welo malichni to owacho ni miya wi Johana. Ng'ano Koro Herode ne ok nyal loko paro. Matiende ni nege. To noyudo ka Johana be koro nie jela nikech weche mane owacho ka ne weche motegno ting'e ni Herode ne oluoro ni ka nitie telo moro mabiro dwa gole e kom to mano gima ok odwa winjo emomiyo ne onegi nyithindo machwo mane okwong nyuol noneg kabisa ma Joseph gi Maria to opondo aponda kadhi ang'owa e piny mar Misri ka ging'ado Suez Canal ka gidhi. Koro mano gima notimo. Koro mae kaka ne Yesu okelo tony. Omiyo ka dhako ni be winjo ber mar jatelo to ng'ato ketho gini to ng'ano koro nie jela to oyudo thuolo mar ni nyare gima ang' okwayo to okang' notamre osundo nyare ni kwa wi Johana to mano e yo mane otieko go koko mano Johana oketo e kinde gi wach mar chode mane en go gi Herode. Koro nikech ni nikech ruoth nokuong'ore omiyo ne onge gima nonyalo timo. Omiyo mano e kaka Johana nonegi. Kuong'ruok nigi teko. Kuong'ruok nigi teko. Doho ma Kosele otiyo tiyo tiyo kuom higni ma bang'e nendo ochopo kama koro doho neno oduogo lal. O gin kit kit motimo nonro mari gin ang'o gin mane dine mi doho ni dine lal ma koro sani endi mano mano moduogo mo ogol doho no kanyo ma koro doho ma doho ma Kosele ni nobedo maonge kanyo. Ne wachore ni kawaselero ne ji mondo ging'e ni doho machon no ne ji kuong'ore ji ting'o mbira ma kisungu luongo ni skull wi dhano ni. To wachore ni ng'ato moro nodonjo e doho kanyo. Notero ywakne kaluwore gi apa ne nitie wach moro mar nek manotimore. Koro ma nomiyo ng'ani odhi odonjo. Koro ka ng'ani odonjo to koro ji dhi winjo bura ni ng'ani odonjo to ji chieng' bura nong'ere chieng' ma ji dhi e bura. Koro kidhi winji cases kata weche moketi midhi yal. Koro ok ji dhi e doho dhi winjo wach. O adwa dhi winjo wach ng'ane, adwa dhi winjo wach ng'ane. Jomoko be dhi adhiya mondo ang' gima ang' kes ma wuok nowuogi. Bas. Koro kanyo ma ang' wach wuoke ni Samuel Owida ma yando othocha. Odonjo ne James Rabalo. Nowacho adier, nowacho adier. Odonjo nade? Odonjo nade? To Owida ok nyicho oseiki. Bas. Mano e gima notimore ka ng'ato mane osetho. Odonjo ne ng'ama ngima. Ka koro tero ywak ne kot. Mano e gima nokelo bwok gi kiondko maduong' manokelo chapni gi ndekni. Momiyo wach dohono nolal. E gweng'wa ai Karachuonyo ei Kamser Nyagowa. Wawinjo wachni. Wachni notimore adiera ma kata mana gweng'wa nitie joma ng'eny manowuok. Mobiro e burano endo ma giwacho ni giwinjo adier bura ka ng'ama nosetho cha yalo. Yalo. Ne to ginene to chung'. Ochung' e bao. Ochung' e bao. Oyalo gi ng'ama ngima. Gi ng'ama ngima. To duonde tinjo ni jogweng' te wacho ni adier ma miwinjo wuoyo no. Mano to ng'ane. En mano to ng'ane Mano ng'ane adier. adier. Mano Owida adier. Mano Kata mano Owida. James Rabalo Mano adier. James Rabalo adier. Ere odonjo ne Owida. Odonjo ne Owida adier. To en owuon to ok nende joma noa kanyo noduogo nyaka gweng'wa ka dhogi nomoko. En mbaka mogore gweng'wa kuom kinde malach ahinya ma moko kuom joma nobiro e burano endo achiel gi kuomgi noting'o nyaka owadgi wuonwa maduong'. Nyasaye nosekawe nobiro e burano endo mowinjo gi ite mong'iso ni wuod omera wawinjo ka jachien Wuoyo no nyithindo mathindo. Jachien wuoyo to kendo jachien ma wuoyo ni endi wan wawegi to ok wanene to winjo kowuoyo kendo yalo gi ng'ato ma buro rumo. Nyaka nyaka ne buro rumo. Ka jachien ne gin ma winjo ni o ne giwachonwa ni kia ni ng'ama ne judge mane yalo burano kia ni ka noa kanyo ing'e ni weche mang'eny osewachore Osewachore. moko wacho ni o ni judge mane oa kanyo eno ka noa to nodhi otho athoya Odhi otho athoya. Moko be ne wacho ni judge ma kanyo kanyo to nodhi owe mana tich Jomoko wacho ni joma nochung' kanyo mane ochung' ne bucha muor Dholuo luongo joma jochung' joma jocham asoya mane iwacho ni ochung' ne bucha muor noa ma kuore kende gi keregi nodhi olal alala olal kamano alala. jomoko ne ngimagi odhi adhiya marach kamano ma mieregi okethore kamano Modhi okethore kamano. Kaluwore gi ywak mane jachien otero e doho. Koro mano wach mano e gima ne oketho doho no. Emomiyo doho no obedo maonge ma ka koro nyicha ne mosenindo ma yande jatend piny Kenya mar ariyo Daniel Toroitich arap Moi opogo ni koro district koro imedo koro Rachuonyo bedo district eka koro yawuoyi madongo machalo Ouma Tonga engineer ma jaka Kidhimo o Cyprian Otieno Dawiti Jamawego ma yande governor ma Na Homa ma Bay. Homa Bay to gi yawuoyi madongo machalo Kassim Owango gini mosenindo mane jatelo maduong' mar Chamber of Commerce and Industry gi jowa madongo momakore ka gi kacha ema koro ka nowach ni omiwa district to koro Moi kosemiwa district to chak kosemiwa district to chako diro wach nikech kaka chienge nose owe mopake to chako diro wach ni dhuger kendu mano e kama koro kogik 96 eka koro ko wach mar koseleno nodhi molal e bungu higni higni go te ochier mana 96 ka koro awiti gi nowuok oko koro yawuot Rachuonyo owuok oko Lazarus Amayo gini koro igere Mae En gima ne oserumo. en gima no en kama nojwang' mojwang' Mojwang' molal. Mojwang' molal. Yes. Koro en mano e gima nomiyo koro duogo chien to ok ochien ogere court. Koro nokete log tich mar district mar Rachuonyo. Ma nyaka sani pod odong' kamano kata tekre koro odok chien nikech koro Rachuonyo mamalo ma Nyandwat ma kama iaye miluongo ni Rachuonyo North koro odhi alawo Rachuonyo. To en be koro wan be koro wadong' jo Rachuonyo South koro odong' kanyo. To kane sirikal ochako dhi e rang'iny machielo mar keto sirikal mar kor gwenge miluongo ni devolution omiyo koro tekruok mar sirikal machon ka odok piny kuom mano bad sirikal mamalo ema koro odong' kanyo to sirikal mar county bade koro nie Ugis. Koro Ugis koro maimbi to ne en gima noger maber ma witegi ne nogero kabisa mobedo kama nyicha nometni malich ahinya. Doho ma Kosele noyalo buche mag gwenge mage. Buche mane oyalo ne oyalo buche mag gwenge en ne en kama lach nikech ne en kama nomako piny ngima. Inyalo paro kata mana e gini ni aparo ndalo moko ni bedo gi tudruok achiel kachiel kane itimo sigana mar Oguta Liele Bobo. Oguta Liele Bobo, Jathum malich ahinya ma wuod Konyango Rabalo. Jakabuoch mane owero Ochola Makanyengo momadho soda chiko e ode ka gin gi chiege. Oguta Liele Bobo Bobo be wach moro nomako ma pok anono mang'e ni en mane. Chieng' moro kiromo gi Regina Kalando. Tibi inon ane wach Ang'e kata na buromo kode. Kata Nikech nitie kama koro nyako miluongo ni Regina Kalando ne wach moro omako go Oguta. To Oguta ting'e ni Jakabuoch Konyango kuchocho ka chieng' cho buto kota. Buto kota. To kiwinjo thumeno kaka wa joma jochikitwa mondo wang'e kaka piny ne chalo. Nikech jomoko to koro chawa nowinjo thumbe machon. Thumbe machon go nigi nonro mar gik moko modong'. Kendo gi puonj malich. Puonj malich. Koro kiwinjo thum Oguta mowacho go mowero go Regina Kalando. Tiwinjo kowacho kaka gwer gwer ywak ne gi nyako. Mos na Regina Kalando. Nyar Jakadero man goro gwer gwer ywak na gi nyako. Kata owacho ni ka jogo dhi momake to jogo pame. Ma lembe wuo debe. Lembe wuo To debe. otemo ywak mondo miye thuolo onange kata kwata gi jogo noyudo komadho nyuka. Jogo dagi. To soye me gari gi thuon. Lembe wuo debe. Magi askari machon, Magi askari machon. mag ndalo jo Agunda. Mano mako Oguta. Administration police. Koro jogo make biro kode. Gima ok ang'eyo momiyo nyaka ibi non wachni kaka jofwambo gi keyo. Ang'o ma dine bed ni notimore e kind Oguta ma dine mi make. But adieri man kanyo kaluwore gi siganda kuchiwo wuodhe kaka oringo kosemake. To iwinjo kokwano ni kona Kobodo okalo koringo. Kobodo ok ing'e kama nitie. Ang'eyo. To ka Kobodo ikalo kiringo, kaeto ibiro ma ang' idonjo Rangwe bende ikalo kiringo. Tiende ni ma ng'ama noluwo yo madonjo Rodi Kopany. Rodi Kopany. To kichako ikalo Rangwe, to ma ng'ama omaki. To kikalo Rangwe tidhi kanye? Ok koro ichomo thurwa ka. Ichomo ka. Mano ochimo ka. Ochomo ka. Oguta Liele Bobo gini achiel kuom jok mane oter e doho Makosele. Makosele. Mano odhi oyal. Maka Matiende nyiso ni doho ni ema ne yalo nyaka Buche mane timore ka buoch iye kocha. Ne onge doho moro ka. Kamoro amora. Ne onge doho. E piny Luo. Ne onge doho moro ka. Emomiyo ineno kata ka ng'ama oyudo gi otimo keth yo ginene yo milambo kocha. E piny Ndhiwa kocha. Ikelo mana ka. Yes. Nikelo mana ka. Nikelo mana ka. Mano omiyo onego tim nonro kaka jofwambo kaka onego okaw thuolo kaka in mondo itim nonro mondo ing'e ni doho ni nochakore nang'o to gik nang'o. Ogik kanye. Mondo gik ma kamago kik lal, ji obed e sigendni mag dongruok marwa, koro ji ng'eyo kaka wasego okang'. Kaka wasego okang'. Mano adiera. Koro doho ni ne yalo weche motenore gi gik mana mwawacho kaka koro mar Oguta no nyaka samoro kata ne gilaro nyako moro kata Rojienda ne mane gilaro gi ng'ato ok inyal ng'eyo. Ok inyal ng'eyo. Ting'e ni ji madongo go chon ne weg nanga go ne tijgi tek. Samoro ilaro nyako gi chief. Chief nyalo nyonre kodi marach. Nyalo chwadi bo karawo Nyalo chwadi bo karawo mar. Nyalo Kaka ndalogo ratiro mar dhano ne onge. Ne onge. En mbi mar apisi. Mar apisi. Ema ne itiyogo. Ema ne itiyogo. Koro ne weche mag lope ne iyalo. Anyalo paro ni ne nitie kata mana jakokwanyo moro ma nyinge Orwenya. Akia ni iluongo ni Agira. Mago joma noyalo weche matek kabisa. Mago joma ne inyalo yudo e doho chiegni ndalo ka ndalo. Koro weche mag lope ne iyalo. Weche mag gwenyruok e paro kata weche mo ne nitie kata ndalogo ing'e ni kata weche mag juok samoro ng'ato ne nyalo dhi donjo e doho. Ni ng'ane ni jajuok. Jajuok. Ok wadwar e gweng'wa ka. Ok wadwar e gweng'wa ka. Kendo inyalo paro ni ndalo machon ndalo moko ni nitie sama ne idaro ng'ato e kor gweng' kamoro ni chikore no jajuok. To dong mang'eny. Ni iyudo ni samoro ng'ato dar kata ka koro Kasipulu ka. Ma kendo iyudo ni ng'ani kendo biro mathurwa mwalo piny dho nam. Emobiro dake. Emobiro dake ni ne odare kun nikech nojajuok. Jajuok. Samoro bende ng'ato dar mana yo Siaya kucho. Ni kobiro mobiro nyaka Migori. Ni ne ojajuok koro ok dware kuno. Mago ne timore chon. Ne nitie. Koro disputes, gima iluongo gi kisungu ni dispute, gik mane kelo ywaruok e kind ogendini ni iyale dono. Ni iyale dono. To alawo rachuonyo to ni ilose weche mag kaka ji dak gi kitwa gi timbewa. Gi timbewa. Koro alawo rachuonyo ne en mar kitwa gi timbewa. To doho moyugis to ne Doho mako iyalo sele. e ywaruok Doho mabedo. doho mako sele. Doho mako sele. Koro alawo rachuonyo mantiere e Gendia en ni iyale luo kitwa gi timbewa. Weche mamako kaluwore gi chike dholuo kata chike luo. Kata gik motenore gi kitwa gi riwruok timbewa. marwa. Marwa. To do Mako sele. mako sele to ne iyale ywaruok mabedo kata E kind weche mag ng'ato gi ng'ato. e kind ng'ato gi ng'ato kata Kata weche mag anyuola ka anyuola. lope, Lope. lope, ywaruok mantie e kind anyuola, Jamni. jamni, Gik gik machalo machalo kamago, ni iyalo kosele. Bas, aparo nyakwar Mogajwang' ni wawinjo gima doho makosele ne en, kendo maduong'ie moloyo en ni koro wayudo tie dholuo mar mbira makosele cha. Mbira makosele. Mbira makosele, iwinjo ni mbira ne en gimoro mane iting'o kaka yor kuong'ruok, ni gima idhi wacho en gima adiera, to mbira ni bende ne en gimoro ma nyalo buogo ngimani, mar mondo mi kik iwach miriambo. Ni imiyi gimoro ma nyalo buogo ngimani kik iwach miriambo, mana kaka sani kiting'o muma, to ne muma buogo ngimani nikech en buk maler, kiting'o Koran, to Koran buogo ngimani nikech en muma maler, ma ni iting'e e doho, ni gima idhi wacho neno, midhi timo en neno madiera. Koro joluo to nodhi oketo mana wich dhano motwo. Wich dhano motwo kata chogo ema ne giketo kaka gima ne iting'o kosele e nyim kot kata nyim doho, kiting'o kiwacho ni an neno madwa timo ka an James Rabala. E wi Samuel Otieno Wida ma jafwambo gi keyo wadwa, en adhi wacho adiera e wi wach niendi. No Wida omaya puotha adiera gima chalo kamano. Koro kane iting'o gima chalo kama to ne ng'e ni dhi wacho adiera nikech gima iting'o ne en gima lich mana ma wi dhano. Mano koro mane wayudo e wach ni mbira makosele ne en wi dhano mane iting'o e doho kaka yor kuong'ruok. Ikuong'ori kendo isingori kendo ikuong'ori ni ok niwach miriambo. Mani magi moko kuom weche mane wayudo ei kosele kaendi e kinde moko machon go endo. Bas nyakwar Mwajwang' mana kaka iwinjo no endo, wanyalo wacho ni gimoro ka gimoro mabedo kod chakruok mare nyaka obed kod giko mare. Wanyalo wacho ni thothne adong' adong' arom gi nera. Ne wan kaendi kane wagoyo, wang'isou pogruok manitiere e kind doho ma Kosele to gi doho marachuonyo, to gi doho marachuonyo ma en alawo rachuonyo mantie malo Gendia kacha chande, to gi gik mane gikonyo godo joluo e kinde machon chande. Ang'o mane gikonyo godo joluo e kinde machon chande? Mago e gik mane wang'iyo kawuono niendi. Orituru masani endi, ne wan kaendi gi wuod Karachuonyo. Samuel Otieno Wida, Kwa ngisoni. Oriti. Oriti kendo thothne adog adoga rom gi nera. Watudre kendo e juma machielo kata juma manyien mabiro bedo gi chenro machal kod maendi.